08000. Riwruok mar Kenya Human Rights Commission, Katiba Institute kod riwruoge mamoko odhi e doho mar kwedo chik mar omenda ma higani. Kaluwore kod riwruogego, chik omenda ketho pend chike ma pacho ka mano kare 10/201 kuom chuno oganda ma yutogi ni piny kendo tuno gi ratiro mar ngima kod yudo makare e bwo chike mano kare 26 kod 43. Simfos Okinda lerono matut. Kane opuodh chik omenda ma higa 2023, akwede medore mathiro chenro mar keto e tim chikno. Seche machuok tok riwruogo kinde LSK chwalo bura makwedo chikno, jokene ratich oganda moko bende chwalo ng'ur e doho makwedo chikno. Riwruok mar Kenya Human Rights Commission KNHCR, Katiba Institute e kind riwruoge mamoko wacho ni gin gi neno moromo ni chik mar omenda ni biro hinyo ngima oganda kod yuto margi. Mae bende luwo okang' ma nyocha sirikal okawo mar ng'ado osuru mar udi nyadiriyo kuom chudo mar dwe achiel mar jotije ma koro riwo osuru mar dwe mar 7 kod mar 8. Kaluwore kod riwruogego, chik ni ketho pend chike ma pacho ka kare mar 10 kod 201 kuom medo juogo oganda ma yutogi ni piny kendo tuono gi ratiro mar ngima kod yuto makare kaka oketi e bwo chike ma pacho ka kare mar 26 kod 43. Moko kuom pend chike ma pacho ka mar riwruogegi wacho ni chik omenda ni oketho oting'o pend chike ma pacho ka kare mar 5 mar chike matayo osuru mijuogo e yuto mar oganda kare mar 470 mologi kod chik mar omenda kare mar 5. Machielo en chik mar omenda kare mar 84 moketo lokruok e chike kare mar 31B malose wi chik mandiko jotich mano mar chuogo osuru mar gero udi manengogi oyueyo. Mogik en mano mar chik mar omenda kare mar 47 mokelo lokruok ne paro mar chik mar higa 2015 e wi osuru mijuogo mwandu madonjo e pacho ka. Gima koro medo osuru ni kowuok e 25% nyaka 35% ne chupe mag glas madonjo e pacho ka. Tarik 4 dwe mar 8 higani, doho nogolo chik mondo chak ng'ado osuru mar gero udi kochakore tarik 1 dwe mar 7 higani. Jong'ad bura adek ka otelnegi kod David Maraga igeno ni biro chiwo kama buche mag kwedo paro mar chik omenda higa mar 2023 ochomo. Igeno ni jong'ad bura go biro nywako buchego duto kaluwore ni giloso e weche machalre. Jokene ratich oganda gi wacho ni buchegi onego ng'ad mapiyo piyo, ahinya kaluwore ni doho nosegolo chik ni chako ng'ado osuru chakre tarik 1 dwe mar 7 higani. Simfos Okinda, Ramogi TV.